iso ndio dhima igani enang'o mogeto kaka jomatindo. Koro dhima igani eni watemo ni wan kaka rowere watem push agendas gi in our local community, so localizing these SDGs ni wa push gi in our local communities village level, yeah, nikech many a times wayudo gani it's just a section of rowere matimo gigi, but wadwa ni wa include jite. Okay. Rowere te kain rawera mani ei dala ei village itimango in kaka rawera mondo waneni wachopo e goals wagi mano bedo set mondo wachop e goals gi before 2030. Okay. Because we approach 2030 already. Okay. So kawa celebrate kawono what temoni wa preach this message to all the youth kuondete, yeah. And also watemoni mondo ji okonywa wan kaka rowere nikech okwanyal kendwa kaka rowere. Wan gi challenges mawapitia wan kaka rowere, so with these youth-led organizations we need people on board, yeah. We need our governments, we need NGOs, we need leaders kaka Linus Gini mondo gi mak migepe ma wachung ne gi kaka Artistic Bliss and the many other migepe ma rowere ochung ne gi. Yeah. Erokamano. Gin pek mage ma samoro nyalo wachonwa ni yudhe ma Kenya kaneno. Gipitia challenges mage kaka jomatindo. Challenge mokwongo en financial challenges, so resource mobilization. Wan kaka rowere yudo ka in gi initiative maber. Idwaro ni ikony community mari. Kaka an aya village milongo ni Ondiegi village. Waondo kacha. Kidhi a village kanyo, ineno kaka the community is, nitie gik mang'eny matimore, nitie dhier. Kendo dhier is our biggest enemy. Mawatemo gore godo. Koro kidhi kacha, inyalo duaro in kaka rawera, kata an kaka Sizel ni mondi kony kuminyale. But nikech yuto maratin, emomiyo koro watemo bring on board jo manyalo konyowa. Kawa resource mobilize, in gi matin, an gi matin, ng'at moro bo yudo matin. Kawa biro pamoja, wanyalo konyo eradicate poverty. Weche kaka weche healthcare. Mano SDG number 3. Yeah? Good health and well-being. Last year ne wangi, not last year, early this year ne wangi medical camp. Mano watimo under Kajuang Foundation. Okay. Kendo ne wadhi osiptende mang'eny e village level. Ne wan Nyakiao, ne wan Mbita, ne wan in several hospitals waondo. Koro gik mana neno nokomoro chunya. Idhi osiptal, iyudo ka onge kata yath. To osiptal ni kache, iyudo ka nitie mana kitanda achiel. And it's county hospital, yeah? Not county, but dispensary. Kidhi sub-county hospital, Mbita sub-county hospital. Yudo ka ji opango line. To yath onge, yedhe onge osiptal. Koro ndikni prescriptions Dhi nyiewo yath oko. So iyudo ka joge waonge gi pesa mar nyiewo yedhe gi. Ywak miwacho no bende jawinjo moro yago simu ka mabendo ywak ni health rach. Rach zaidi. Ni en brick and mortar, gedo mar hospital to nitie. To service ma ng'ato nego bende dhi e hospital to yath kindi kunini dhi nyiewo oko. Onge to magi are some of the reasons ma no miyo wan kaka rowere wadhi e streets last year. Nikech weche machal kama biro gi ni bad leadership. Telo marach. Ka jotendwa ok nyal neno ni gikelnwa
facilities e osuptende ma wan godo e village level, county levels, then you wonder ni oningo wayuagne nga. Ineno kore momio rowerni or make the initiative mondo gibi gimigepe magi, the NGOs, yeah, and the foundations mondo gitem konyo kuma ginyalo konye. Koro kaka early this year through Kajwang Foundation and Artistic Please ne watimo resource mobilization mo akelo free screening, no akelo medical camps, ne wawuotho various wards in Homa Bay County to kendo mano project mapod wadwatime annually nikech koro waneno ni jotendwa okonywa, and it is so sad. Ne wan gi some of the doctors mano ya oko loka to nitie moro kanyo mane oyuak nyaka kano neno kaka ji pitia challenges mang'eny. Ji nobiro by the way, ne gibiro ji mang'eny makoro yedhe mane wakelo borumo. So that showed us ni nitiere gap mantie nikech telo marach. Koro wayuakne jotendwa ni gibed jotelo maber. To ka ok ginyal bedo maber, wan kaka rowerni wabro occupy those positions. Wabro golo gi oko. Linus, okang'eyo ni